cannot be. It cannot be. Duond bura mar UDA wacho ni onge ng'at machielo moromo gi kom riwruok mar pinje mag Afrika maloyo ogai mar Azimio Raila Odinga. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala kod jatend kweth jod bura mathoth e od bura mamalo mano Silvanus Osoro olando ni UDA kod piny owacho mar Kenya Kwanza dhi timo duto e siro dwaro mar Raila. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino nigi ler mathoth. E ranyisi makende mayango achiel mar oganda jo Kenya kod chwenye demokrasia mapacho kae, duond bura mar UDA onyenyore e lela mar siro dwaro mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar dhi laro kom riwruok pinje mag Afrika AU higa manyien. Our politics is robust and cherished the world over as one of the most desired, liberal and inspiring. It is for this reason that we, the UDA party, is pleased to appreciate Honorable Raila Amolo Odinga's decision to seek the chairmanship of the African Union Commission. There can be no better person to take the chairmanship of the African Union other than Raila Amolo Odinga. And as a coalition and as a party, specifically the ruling party, UDA, we have decided to put our foot down and support Raila Odinga from the sky, on the land, in the sea, whichever place and whatever avenue that we may be having, we will put our resources to support the candidature of Raila Amolo Odinga. E twak margi kod jofwamb weche e bore Nairobi, jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala kod jalek kweth jod bura mathoth Silvanus Osoro wacho ni pinje mag Afrika onego mi Raila kom makamano kaka erokamano kuom kedo ne demokrasia kod telo makare e pinje mag Afrika ma ugwe kod Afrika mangima. The Right Honorable Odinga is undoubtedly an African luminary of unmatched capability. We join many across the continent in restating that Honorable Raila deserves the AU Commission chairmanship, given his distinguished accolades and contribution to the socio-political landscape of the East African region and the continent as a whole. Malala oparo ne pinje mag Afrika ni Raila e achiel kuom siro mongirore mosebedo e ong'ala manyime mar kedo ne ratechgi e kinde mar ratechgi irocho kod pinje mag jowagunda. When Africa was struggling to shake off neocolonialism, it was Raila, among other distinguished leaders, who came out to speak of these ills. He measures up to the Africa's greatest sons. Raila was on the forefront of the greatest leaders who have championed the entrenchment of the tenets of democracy and the rule of law. E kinde ni mapinje mag Afrika kedo motegno mar chung' kar kendgi e weche mag ochumi ma oksiko diedo e dhoudi mag pinje jowagunda mar kwayo kony, Malala wacho ni Raila ema nigi chia moromo mar telo ne Afrika. In my capacity as the Secretary General of the ruling party, I wholeheartedly support his bid. I also urge our party supporters and our general membership to support his candidature. As undisputed statesman of our country, his victory will not only be his own remarkable achievement, but for the country and the region as a whole. Riwruok mar Kenya Kwanza oluongo romo mar jod bura magi odiochieng' makiny mar twak ewi okenge mar siro dwaro mar Raila Odinga mar kawo kom mar Musa Faki. We have called for a PG meeting with a joint PG meeting to be attended by members of the Senate and the members of the National Assembly, drawn from the parties in the coalition of the Kenya Kwanza. And a part of the agenda and part of the thing that we seek to endorse or we seek to discuss and also hear the views of the members of parliament from the Kenya Kwanza is the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga to the African Union chairmanship. Jotelo go kata kamano oketo elela ni chung' margi e tok Raila Odinga
e ng'wech mar laro lemo mar jakom AU en ranyisi mar achiel ma pacho kae ma ok weche mag siasa. Yiero mar jakom manyien mar riwruok mar pinje mag Afrika dhi timore dwe mar 2 higa manyien bang' thuolo mar Musa Faki rumo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.